Lot of clout kendo space mare cha en space ma onge ng'at manyalo replace. Ebed ni Governor Gladys Wanga nitie kacha, nitiere mbaka madine gigoyo gi president on behalf of kata all the 47 county governments, nikech ok en pile pile ma president yudo thuolo mar mondo visit godo counties. To koyiero ni mondo obi e county mari, aparo ni oripo bed thuolo maber ma inyalo kawo godo mar mondo ipimne ni tang'ono matimore, manifesto mari chalo nadi. Kendo sani bende jo Kenya nigi thuolo mar gero gimiluongo ni CIDP kata County Integrated Development Plan. Mano en ratiro manyiso kaka mipangilio mar county idhi tim, aeto bang'e tikete e budget. Of course, oversight bende ne en thuolo maber mar ji ka Kaluma gini, Honorable Kaluma, mar mondo gichop kacha, gibe gichake pimo ni to weche maniwacho e bunge ka, ere kaka wanyalo chako exercise accountability kod oversight bende. But of course gisenyisowa gik momiyo ka gichopo kacha ma samoro wige kata odiochienge mabiro gi wabiro ng'eyo ratiro margi kendo adiera margi. Chopo mar welo moko manende i kwano kande, including people like Fred Outa, Silvanus Osore, mago to gin jotelo ma